Pautuke ni tim mar adhula mar skund sekondar ma Musingu High oyudo sir motelo ne tuke mag skunde mag Afrika ma ugwe gi madiere madhi timore Mbale e piny Uganda diweni. KCB nochiwo gige timo orako ne timno mong'ere kaka The Scorpions e stegi mag ikore ne tukego. Kano loso sacho orako e alap mar skund sekondar ma Musingu, kocha Brendan Mwinamo olero ni giseketo mise makare e ikruok ne tukego kendo en gi adiera ni gidhi timo maber Uganda. Tim no wuok kiny kadhi timo ikruok Uganda kuom ndalo 10 motelo ne tukego. KCB bende ochulo shillings milion 1.5 ne jopuonjre ma jotuk adhula e skund sekondar ma Musingu kaka fees mar sombgi. As a school, we appreciate the partnership we have with the KCB. They are sponsoring our boys, our football boys, in terms of fees payment. The program started this year. The first bunch of the sponsorship was 1.5 million, which went towards the payment of fees of the boys that we have in the football team. We are privileged to host the KCB team. They have been sponsoring us for a while now. This is 1.5 years. They have been kitting the team. They have been giving us equipment. And here we come. As we go depart for East African Games, they have visited us to give us a new kit.